in the Senate, and we want to be very focused. So I've asked our team to continue to represent Azimio effectively in the House. Azimio stands for the defense of the people of Kenya. Mana kamano yakora moja mopogore kod mano Jubilee Party benyocha nitie kod soko bang dar e od gi maradhai manitiere e apaya maduong mar Super Highway Mathika jagoro margi maduong ma bende nyocha do chako dugo kendo yande bendo lieko ne chal ka mantie teko momoko ma chal ka gi modojore don bura mar Jubilee Party kama kaka Jeremiah Kioni no loso e wacha chiel nogo nendi. Eneno ka bot ngikro ponitiere nyakora mgajwang ma kaka Jeremiah Kioni ne oloso en bende informed you once, not twice, not three times that there has been an attempt to hijack the Jubilee Party, to demolish the Jubilee Party, to destroy the Jubilee Party, and these attempts started way back in June of last year. When we were campaigning for our presidential candidate, Raila Amolo Odinga, there were still elements within us who tried all they could to derail us. We in Jubilee, watch at the Jubilee-led, the wing led by William Ruto, the rebellious, the function led by unaita Bonoko? The Jubilee that we belonged to. Na nasema hivi kwa Wakenya wote ambao ni wana Jubilee. The Jubilee that we belong to. Na iko kwa roho zetu. Hiyo Jubilee iko ndani ya Azimio. Mano Jeremiah Kioni jagoro maduong ma Jubilee Party nyakora mgajwang party mabeno sebedogi suku maye kagi kaja. Jakom Mariala ko jakom Ogwel Sabina Chege osebedo ka ywa korgi bang limbe mane gitimo ne jatan piny Kenya Dr. William Ruto. Jeremiah Kioni wacho ni nitie Jubilee mar William Ruto kanyakla kod Jubilee mar jatan piny Kenya machon migosi Uhuru Kenyatta. Magite timore ka bende DAP ne chal ka gima ne en jo mar timo lokruok ne parties mopogore ni mar DAP Kenya benyo timo lokruok margi kama ka weche ni chobedo ka director mara nyalo ido duol makamano obro dugo iru bange kanyo nyakoro mgajwang Jay Bonyo ne en jo mar lokruok ne telo mag dun buche mag siasa mopogore koko ya Azimio ka e Senate ka gitimo lokruok mapio speaker ko yie gi lokruok motimgo no kelo yorwo o ko nyatimo gimoro nyako yiega yie standing order bro wacho kamano ni dirama kende en ni chama to nyaka tim lokruok nikech sama ine od bura to in kanyo nitie kweth moteri kata chama moteri to nyaki ti kateriemb weche kalure gi gigo ma chama ni no kata kweth ni modwaro so lokruok mane jo Azimio time Senate ni mana kare nikech onge kuma chiko tamogie nikech gilok inyalo loko nikech mokwongo jok mane yiero ok tich kaka ne dwaro mar ariyo inyalo loko nikech in chama miwacho ni inafea chama midwa ni jite obili ang'owa ka igni abich rumo to jite obili ang'owa kombege so lokruok go timore ma okane gimomiyo speaker mar Senate Amason Jeffa Kingi ne tamore gigi en nyo tamore nikech en kisiasa oneno ni jok mane owendo William Ruto ma bende en jatend kweth margi emitima ang'owa chalo ka gimikumo anene ni kamane momiyo nyo temo tamore tadira makende en chama mora e od bura nyalo timo lokruok sama gine magihero sama gine magidwaro tek manani gitero e od bura ne speaker ma Wetangula kata kain mar Kingi ni romo ne watimo to magi e minutes to ma e barua mowuok kuom chama ni koro wan jotendwa gin jima kama so lokruok magi chamago nitie ibro yudo kata National Assembly ka kech wasewinjo nitiere ji mang'eny mok mor gi Kimani Ichung'wa kaka jatend kweth jo mang'eny e od bura ma bende gin kiling'ling giwacho ni gingombo mna romo gi William Ruto mondo gikole ni Kimne
ok tim ang'owa ok chop dwachwa kaka wadwaro mondo giloke so kata mana Kenya Kwanza kae bende lokruok biro bedie so an ok ane rach moro amora mane Azimio timo mar loko ang'owa loko ji madhi telo ne gib to kalwache mar Jubilee ni to kane jogo rado Naivasha to wacho ni koro githicho Jeremiah Kioni David Murathe gi joma moko oko tunapenjora ni to gidwa time mapeyo to bende registrar of political parties biro yie to karomo tich ariyo to acknowledge to koni lokruok notimore yo mang'owa oparo na higni ariyo kane pok wadhi e yiero momiyo na koni office mar registrar of political parties ni en thum maweru ng'ama nitie nikech ne nitie lokruok moko mane chune chama moko ka mondo rewigi mondo jok manitie mimiyo office odonj ang'o to ne nitie koko mang'eny ahinya e kweth mar Kenya Kwanza ni nitiere chama mamoko michune ji gi lokruok to registrar nokonege ni oyo wan kwa yudo barua to act koro nyo yudo mar Jubilee ni be motima ang'owa mo act so nitiere gimoro Kimiele liendo wadu imi yatimisa ni haitima koro jo Kristo bende wacho ni kaka timore e piny kaka timore e polo Gini Stuart Mazayo gi speaker mar Senate giloko joma wuok e county achiel aparo to samoro lwenje gi moko mag kocha ber ginyalo kelo a national platform ben okapa ni mane manyalo bedo VOJ nikech inyalo neno kata kane yiero speaker Azimio ne nigi candidate to nikech speaker ma Senate Kingi wuok Mombasa senators mag Azimio ma Mombasa no wilore mo yombo round 1 mapok notimorega magin be gi escort mo dhi motima ng'owa morwake koro kapar ni tungni manitiere nyalo bedo gi kuma giwuoke ting'e ni king'iyo gini matut gima nyotimore week mokadho mokwongo cha kane kaka sini wacho ni ne jo Jubilee odhi Nakuru modhi moromo magi wacho ni gin jo NEC meeting obedo convene gi chairman milongo ni Nzoia magin iwacho ni ne gin ji 11 NEC nigi ji 29 king'iyo katiba mar Jubilee ng'ama luongo buch NEC en party leader ma party leader nyiso jagoro maduong' mondo luong ang'owa bura ni mokwongo noluong gi chairman ne gidhi magitecho joka oko magiwacho ni jagoro maduong' Kioni vice chairman Murathe gigol kamano notimore ne wawuoyo gi Murathe wacho ni gima bro timre tokma en ni kaka jogi olando ni gidhi e Kenya Kwanza manyiso ni gidhi ang'owa e sirikal chama wato ok gibetima ang'owa ok gibedhigo nikech wuon chama pok otimo ang'owa pok owito chama ne ma wuon chama en retired president Uhuru Kenyatta to gin magisedhino wabro wegi mondo gidhi gitine jo Kenya Kwanza to kombe wa mwamiyogi to wabro timo ang'owa wabro kawo mondo koro gidhi giyudo ang'owa kombe kuchocho jok manotayo mokwongo ne en Sabina Chege manominated mane giwacho ni be gimiyo deputy whip e National Assembly magi wacho ni koro nikech osedhi e sirikal okonya miye teko mar whip na sirikal jowa mondo tigi sirikal koro nyaka watim ang'o wagwedhe oko Senate koni be Fatuma Dulo ma senator ma Isiolo emane koro whip mar Azimio koro koni bene giwacho mabe ni okwanya we mondo idong whip ni whip na ng'owa sirikal koro in ka kisewuok no timatima ng'owa idhiyo ng'ama chielo mabene giwacho en Kanini Kega masani ni yala mokwongo koma entiere gode chama en ma director elections ne giwacho ni koro mano be wadhi timo ang'o wadhi kawo wasekawo to wachako process mar recall nikech ne wayiere kaka Azimio nodhi e mrengo mar Azimio yala koro wambe waluonge mondo koro jo Kenya Kwanza timo ang'owa otere koro magi gik mosebet katimre nade katimre koro bura mane Raila Odinga bedo godo gi senators ne en mondo gigo kokgi ni koro wan kaka Azimio nikech
Senate kachacha onge ODM to onge Jubilee to onge DAP, nitie Azimio. Koro Azimio kaka noko lwete ni magi joko makoro chung'nwa e Senate. Giwacho mabe ni koro Fatuma Dulo timang'owa, koro dhi mondo timang'o whip ne sirikal. Mondo koro komno gimi ledama mane deputy mare. Mondo koro motimang'owa o whip jo Azimio. Koro Asifuna to koro donjo kaka deputy mar ledama. To kata kwa di mbele, podi nitiere lokruok mang'eny madhi biro nikech kata National Assembly Migosi Raila Odinga pokoro mogi jo National Assembly mancho wacho ni koro dhi romo kodgi. Koro kochacha be wabro neno ka nitiere wilruok madibete. Ka wadhi e wach manche speaker timo mane ni speaker kolok. Ing'eni speaker king'iyo standing orders mag ot wacho ni en onego beno yudo barua correspondence manyise ni bura ne nitie jino romo senators mane ntiere ne gin makama resolution mar party ne ni kama signature sendi mikelo negi whip manyiso ni kaka no gol Fatuma Dulo ngama kelo koro communication ne en ladama manche deputy ne makelo ne speaker to nyiso speaker ni koro wan kaka Azimio mae kaka ne waloko king'iyo bunge mano kadho cha ni neno wach Wetangula ndalo mani golo Wetangula kaka neno wach maliet maka no biro mokongo speaker notemo konye ma speaker wacho ni ano kayie gi barua mobiro ni adwani mondo udogi udhu rom mondo kel na resolutions gi signature mondo nena dieri utima ng'owa ugolo kane gi kelo mar ariyo inyalo paro gima ne Wetangula wacho Wetangula no wacho kendo poji paro nyaka sani it will be messy, noisy and with casualties. Koro kanye mawantiere to kanidie National Assembly bene nitie mrengo matanga ndalogo mane pile kapile ni wiloji madieri nitie chieng' mane ka Muturi no biro KTN kanitimo ne interview to no wacho ni kanen gi teko kanen piny mar democracy to tungni mag chama onego pogre gi leadership mar ot. Tingeni kata kano wacho kamano chama pode mane gi teko nikech kata jogi yudo positions gi nikech chama. Koro chama ko wacho ni dhi to kata chal nade. Ero kamano. Nyakona mgajua ngma en Ramogi TV gi Ramogi FM kendo chendo mari makaka wanene. Fred goye wigi ni gini chal ka gima kaka Rosino wache no gije ibonyo ang'ede juma ni wanyalo biro neno drama mang'eny mokalo. An kawuono tija yot nikech itimo maber nikech ing'e gigi ikuongi gina ni iwacho ni Yuliech ikuongi biro ne jaigo kocha kai to Roslyn goye sama kuri duoge kone tago mawiye koro Victor weche biro kawe weche ariyo maler mokwongo speaker mar od bura ok nyal tamo political party kata coalition loko jogi nikech speaker chalo referee to referee kantiere pap ok onyal chungo substitution ng'at makelo sub kata ng'ama timo sub e opera en coach to coach en party leadership koro party leadership kata referee osetingo bade to nyis jatugo makama ni jatugo namba 9 wuok oko refa ok nyal wacho ni ugole to pod tugo mamit ok timore ni ng'amudwa golo ne makonyo no se timore mana dichiel jagond Chelsea ndalo moko no dagi wuok kijana kelo ni no dagi wuok kocho gole to endo tamora mutieko opira mana ka en motamore lakini referee tok nyal ok tamre nekech coach ema koseng'e ni ng'ane fua boch kacha kata ng'ane nyalo loye gondwa nikech nyalo gi kama koro jatugo bende koro dwa mano loye gondgi koro kiseno ka jotugo main gode papa okonyi to coach ema amua ni ng'amitimo nade ng'ame wilo ibi will gik makamaye kizungu wachoga ni history repeats itself mana kaka jowa awache gigi nuore kakitimo ne nyawadu kakitimo ni koro siasa gik moko nuore inyalo paro gima kama bang' yiero ma 2017 ing'eyo kaka Migosi James Orengo masani en governor no bedo leader mar minority ntie kuma no timore
nitiere kuma notimore ka Wetangula gichane mitne moko nwang' kako konyo nikech nosechamo higa bi mong'eyo kaka olemo ne kacha nitiere senator manowacho niya you cannot purport to share cattle dip when you only have one cow. Okieni. Koro imi penjori ni to kata wenegi ni ok lokgi to once ni se onge jok mitelo negi ok dwari koro wawach ni minority leader onyono kar tiende ni ene minority leader ok gole koro seche ma ok gole ni odhi chair buche mag minority kanang'o nikech gik magi discuss moko ntiere gi blessings of the party ikelo negi party position koro kaka weche mag IBC gi mamoko kasto kata mana whip bende mag parliament sama o whip jogi mondo obede od bura ti whip jogi nade to law no confidence sama i whip gini ti iseloko law Azimio makoro irwako law Kenya Kwanza jezi mar Kenya Kwanza makoro irwako ere kaka idwa dhi godo Azimio kocha michaki i whip gi koro ok nyalre koro aparo ni manto ok en gima debatable kichaki ng'iyo wach gima timore Jubilee ni bende history pod repeat itself ing'eyo gima ne Wafula wa Munyinyi ne gitemo timo ne Wetangula kocha ngisili simu gima timore e Jubilee sani gima timore e Jubilee sani koro gin gik manuore mak mana ni giko ni king'iyo chike mag political parties gikaka gik moko no nego beni timore to gima ne timore ka register of political parties macha siasa macha chalo simu mowuok odhine to mana kaka simu bende chalo ni no wuok odhine ka speaker mar national speaker mar senate en simu ma yudo ka Luet State House nyalo betie mak mana ni giko to biro gik nang'o nyaka ogol bade gino nikech okonyal dhi malach matimore e duond bura mar DAPK mateto Wamalo odogo ka ogire gicha nowe matin nikech en mano nego bed party leader mar gicha to seche kanen cabinet secretary koro nyaka ne owe ng'at mane mako ne gino e yor kojolo koro kano oduogo to dhi olonyo lawe mar dolo koro koselonyo lawe mar dolo koro dolo jola emogolo godeyo koro koduoge Nyirombe ka koro duoge suit kaka wan koro mane gima timore kanyo ero kama ne nyakora Mugajiwango ne gideka par kende walungo weche giduto magi te timore e kinde mabende e counties mekwa governors manyien chal gi mano chako gi yuech manyien mar yoyo konde te ma lel kata chafu nitiere e county mano mabe chenro mar ng'iyo kwan jotich